Sirikal mamalo kokalo kuom migawo mar kunyo mwandu manie bwo lowo oloro kuonde 9 mag kunyo e kaunti ma Migori mosebed kitayo maonge lisens. Koloso e kaunti ma Migori e apedha mar kuonde kunyogo, jagoro maduong' mar migawo mar kunyo mwandu manie bwo lowo Elijah Mwangi olero ni sirikal mamalo osebedo ka koso yuto kaluwore ni kuonde kunyo mang'eny e pacho ka onge gobok mag sirikal. Mwangi wacho ni ne gimako achije 32 mosebedo ka panjo ne sirikal ka 29 kuomgi gin jopinje maoko to 2 gin jo Kenya. Mwangi nosiko ni achijego kaachiel gi jomoko ma pod kunyo e ataro mar chik ibiro kawnegi ondamo mager. Apedha ma kamano otim bang' jatend migawo mar arita Kithure Kindiki chiko ni kuonde kunyo maonge obok mondo olor chakre tarik 25 dwe mokalo. The government of Kenya has been losing revenue due to these illegal operators. And we are here with the county commissioner, the county security team, to enforce the orders of closure. Going forward, we shall be here for the next 7 days. And we are going for the mining operators who are doing it illegally, the leaching plant who are doing it illegally, the erosion plant that are doing it illegally, and those who are doing smelting, and those who are also doing trading. So be ready. If you don't have any license in Kenya to mine, to deal with the minerals, the government of Kenya, as you can see, flanked by all these security officers, will come for you. So we are calling upon illegal operators in Kenya to cease operations.